watimos nyako Ramogi obro ng'iyo lipodno e yor makare. Komiti matayo chenro mag tuke Safari Rally nodonjo e apisi mana kodong dweche adek to tuke mag Safari Rally chakore e tugono ma en achiel kuom tuke mag World Rally Championship. Komiti no kotelnegi kod jariembo mar Rally Carl Flash Tundo nolimo apisi mayudore e alap ma Kasarani Stadium mar ng'eyo okang' ma jota chenro e apisi no osekawo kaluwore gi ikruok mag tuke Safari Rally. Jogo matayo chenro oting'o lakteche, jogo mabiro ng'iyo ndara kaachiel gi jogo mabiro tayo weche mag fwambo. Ajenda maduong' mar komiti no kotelnegi gi jata tije Phineas Kimathi en ng'iyo kaka ginyalo ng'ado budget mibiro tiyo godo e bago tuke mag Safari Rally. That's part of the equipment with medical. So if we're hoping we can all work together and move on. Yeah, get this sort of, it's part of our heritage. We cannot lose this, but we have to look at it hard and see where we can make cuts and where we can make it better. We're just here to help. There's no big change because nothing has stopped. The Secretariat is intact and we are working, we are responding to correspondence from FIA, from the promoter. I don't think that there is a gap anywhere.